Chunjaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni simbe moheo 100 ne okwala lap tuke mar Raila Odinga Stadium mayudore e gwenge mag Homa Bay e kinde nyasi mar 62 madhialo odiechieng' Madaraka Day ka obila bende koro osemako achije ariyo ma bende tudo kod kuo makamano kendo yudo simbe 12 ma bende ne okwal e kinde nyasino. Thoth simbego ne okwal gotieno e kinde ma bende oganda mathoth ne laro donjo e lap tukeno. Bende jofwambo ne okowe chini kuo makamano moko kuomgi motingo jafwambo mar Nation Media Group e bade ma Homa Bay George Odiwuor ne olalo simbe ka jafwambo machielo to ne olalo laptop mare kinde ma bende ne otemo donjo e lap tukeno mar Raila Odinga Stadium. Achije ariyo ne osemaki ka itudo kod kuo mar simbego, omenda kod mwandu mamoko tok yudgi kod simbe 12 kod wallet. Komanda mar obila kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem wacho ni odhiambo manyoro ne giyudo simbe 12 ma bende ne okwalgo. Koilem lero ni obila mag kwach kich koro timo nonro wi wachno kendo kwayo jogo ma bende olalo simbegi mondo mi ogol lipot e tesendo obila moramora mantie machiegni kodgi. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jodak ma Lower Suna kod Ogwedhi e sub county ma Suna East ochwalo ng'ure wi kuo mar jamni modwa jimbore mokale gwenge makono. Jodago kotele gi kod John Odera owacho ni gilalo jamni gi mathoth ne jokuo dhok kendo koro gikwayo migawo mar arita e kaunti no kotele gi kod commissioner mar kaunti no Kisilu Mutua mondo konygi e mako jokuo jamni go. Ang'o momiyo gini osebedo katimore pile pile? Ikwalowa ka luodhi kuria. No day ma waselawo dhok, ma wayudo dhok Kalang'o, wayudo dhok i Kaluowa, wan ikwalowa pile, dhok dhi Kitimo, dhok dhi kia Maetha, dhok dhi kia Kuri. Ne wagombo mondo owuo gi county commissioner. Kama itawezekana, utemie matek mondo isimamishwe na weche mag kuo mondo mi kuo matimore e hapa Suna to kod Suna Sagegi orum. Owacho ni jokuo jamni go gin jogo ma bino ng'e malong'o e gwenge makono kendo koro gidwaro mondo obila omakgi kendo chwalogi e doho kapok gikawo chik e lwetgi gin giwegi. Jakidne ratich oganda e pacho ka Boniface Mwangi kod nyawadgi ma Uganda Agatha Tuhaire olero kaka ne ondhigi kendo sandgi e piny Tanzania. Jokidne ratich oganda go singo mar donjo ne piny owacho ma Tanzania kuom rocho ratichgi. Lipota marwa Collins Okaka miyo waler mathoth ewi wachni. Jokedo ratich oganda ariyogo ne mirima omako kane gichiwo sigana e sand mane gikalo e lwet apisas mag obila mar piny Tanzania ma bende noweyogi kod hinyruok e dendgi. Boniface Mwangi man jakedo ratich oganda mawuok e pacho kaendi wacho ni ne olonye duk kigoe ka bende notimne timbe mag galagala. Ka ketho margi maduong' en ni ne gidonje piny Tanzania mar winjo bura mantiere doho momako jatend duond bura mar Chadema Tundu Lissu. I've gone through all manner of the hell, but I've never gone through the kind of physical torture that I went through in Tanzania. I spent three nights, 3 days, handcuffed, blindfolded, so there was no stimuli in my mind. I was afraid that they might kill me. When they were driving that very long distance, I thought I was going to get dumped in the Serengeti, beaten by wild animals, but that did not happen. And so I have a second chance in life. We both have a second chance in life. And I think it would be allowing them to win if I stop doing the work that they've been doing. Mwangi wacho ni sirikan Kenya ne ondhoge kaluwore kod chung' margi mar siro okang' mane okawo kod piny Tanzania. When he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that he took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our country. The CDF in Uganda, who is also the president's son, sort of retweets, puts the tweet and says, that's why she's my favorite. Deal with them or something like that, you know? Kakore jakedo ratich oganda mawuok e piny Uganda Agatha Tuhaire ne bende piwang'e mol ka olero kaka ne osande malich mokalo e lwet apisasgo kama bende okoni ne oroche nyaka ratiche kane chwade ka embede nolonye duk. So when they are using sexual violence, rape is associated with shame and stigma. They use that so they know that it will inflict maximum pain, but also dehumanize, shame you. And it has worked in Tanzania because people come out and they say, I don't want to be looked at as a rape victim. Shame. And I dare them to publish those videos. Jokedo ratich oganda go koro ramo ni gibiro kawo okang'
kokalo nyimdo ne piny Tanzania kaluwore kod midhiero kod sand managi kaloe lwet apisas mag pinyno. So you're filing a case in Tanzanian court. You're going to sue the Tanzanian state in Tanzania. And we are going to sue them in every other avenue. Where we will find justice is where, because the international justice process requires that you first exhaust local avenues, and we have to do that. But like I said, we cannot expect justice from Tanzania, but we want to exhaust all other avenues, regional, the EACJ, which unfortunately also sits in Tanzania. Ne Radio Ramogi, Ann Collins, Okakam. Jotend arita e kaunti ma Mombasa koro kwayo jogo duto mayande jonjoro turo anyamburko magi kendo kwalo mwandu mopogre mondo miyo chwal ng'ur makamage tesendo bila maen bang'o bila mago kwach kich mako achije ochiko mabiti aitudo kod wach turo nyamburko kendo kwalo mwandu mopogre magena kachiel kod omenda mudhuro mabende ne ojogi godo. Joja oko nilgi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Wale walikuwa naiba pesa ya watu kwa magari wanakufuata kutoka bank. Nasikia wanakaa huko ndani ya bank, wanasikiza mashini ikisabu pesa. Wanajua ikisabu wanajua sasa hiyo ni 1,100, hiyo ni 200, huyu amechukua 1,000,000, alafu wanakufuata. Mano Commissioner mar County ma Mombasa Mohamed Nur kalero ni apedha mago kwach kich mar manyo achije maitudo kod kuom bang' turo gache Mombasa ne onyuolo lemo bang' meko mar ochiko kuomgi. Kufikia jana watu 9 wameshikwa, walishikiwa Mtwapa. Gari 8 imeshikwa, hata pesa cash imepatikana, na hao ni wale walikuwa wanavunja magari ya watu. Ukipaka gari nje, ukirudi iko kitu wanafunga naye lock, alafu wanatoa kila kitu ndani ya gari. Nur makoni achijego osebedo ka kwelo nyaka pinje mag libamba koro kwayo jogo duto mosekwal to chutho mago motor gachegi mondo mi ochwal wach ne obila madhi nyime kod choko neno mar donjo negigo e doho. Nasikia hata walisema wakati mwingine ati walishindwa kubeba pesa ya Tanzania kwa sababu ilikuwa mingi sana. Wakaweza kubeba ile wanaweza, wakaleta Kenya ikakuwa 15 million. So hiyo team ni kubwa na tumeweza kuwapata, na tunaomba wananchi wa Mombasa hasa wale wameiba pesa kwa gari. Ule umepaka gari, umeingia msikiti kusali, kurudi unakuta pesa iko kwa gari uliwachi. Tungeomba wakuje waandike statement ndio tuweze kufunga hii watu. Bila statement yenyu itakuwa ni kazibu. Magene owacho ka bende olero ni lweny mar kedo gi kweth rowere mosebedo ka monjo kendo kwalo jopiny e gwenge mopogore e kaunti ma Mombasa bende pod dhi nyime. Tumeweza kudhibiti ile vijana wanaitwa Panga Boys na tutazidi kushughulikia hao. Tumeshika wengi, tumeshika viongozi wao, na tutahakikisha ya kwamba hakuna wakora watasumbua watu wa Mombasa. Wale wanakuja biashara, wale wanakuja kufanya kitu yote hapa, wajue kwamba Mombasa iko usalama ya kutosha. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, Ann George Aoko. Riwruok mar NAT oseyo okang' maduol ma TSC okawo mar duoko piny kwan jopuonj monego chwal e ngas mamalo e gwenge mag Marsabit kowuok e 431 nyaka 246. Jagoro mar riwruogno e bade ma Marsabit, Rosemary Talaso, owacho ni okang' ma kamano ok en mano makare kata matin. Uamuzi huo unakwenda kinyume na kanuni za haki na usawa na utakuwa na athari mbaya kwa walimu na masomo sehemu hii, kwani walimu wamedhulumiwa na hawana motisha ya kutekeleza majukumu yao vizuri. Tunaiomba tume ya kuajiri walimu TSC kufikiria upya uamuzi huu na kuhakikisha kwamba walimu wote wana fursa sawa za kupandishwa vyeo. Riwruogno koro dwaro mondo duol ma TSC orango wachno kendo neno ni gitimo lokruok mowinjore. And we are always neglected. Imagine a teacher who has served in a Sal region and suffered all the hardships. The teacher was promoted and finally they were told they were demoted. We want to appeal the TSC, National Parliament Education Committee, to reverse this decision. Oyangore ni tuoche ma ok landre thothne ikelo kod rem timo orako ka ahinya to tuoche go mako jogo mabende odak e bombe mopogore opogore. Kata kamano rochruok e arita kod koso yudo kuonde timo orako ema nyayo tuoche go kuom oganda modak e bombe. Bende moko kuom nyithindo to ahinya modak e bombe ema thothne yudo tuoche go kalure ni 70% mar skunde mag ji giwegi onge kod alap ma nyithindo nyalo tuge kata timo orako. Alan Maleche en jatatije Kakelina. Waweke pali watu wanaweza tembea ama pali watu wanaweza
kutumia baiskeli, na tumeona hizo zikifanyika pande ya Ngong Road na pande zingine tunataka ifanyike kila pahali. Na kwa Wizara ya Elimu ni kufanya mafunzo na kufunza watu wakiwa university, wakiwa primary, wakiwa secondary mapema kuwa wapende mambo ya physical activity, lakini iwe jambo ambalo linazingatiwa kama somo kwa shule. Tunajua shule mingi siku hizi hazina uwanja kubwa venye ilikuwa kitambo. Tunasisitiza kuwa Wizara ya Elimu iendelee kusukuma shule ziwe na physical activity. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jalup Gavana ma Machakos Francis Mwangangi owacho ni dwaro nitie mar bedo kod twak e pacho kae mangima e wi budget mar omenda mar 2025-2026 mondo geng' ywaruok manyalo biro bedo e pacho kae. Mwangangi olero ni onego kaw pach jopiny kendo kete tim parogo kaka yo mar geng'o pogruok ma bende nyalo biro bedo e kind oganda e wi budget no. Kuna mfurugano imeanza ya bill ya kukusanya pesa kwetu 2025 finance bill. I think we need a national conversation. Kwa sababu tukianzana hivyo watu wengine huko Mombasa wataanza hivyo, wengine huko Nyanza, wengine mahali wengine watasema tunakataa. Tusome ile utaki, kuna public participation, tuingie kule. It is even a danger to our national stability of this country. Bende Mwangangi owacho ni jo Kenya onego nyakwe kod achiel motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Kwayo jotelo e pacho kae mondo kik pogre wechego mag siasa to onego giket maino margi e nyayo kwe e pacho kae. Mane wabedo kelo giko mag weche matute kor gwenge gi elak seche gi tudi kod Ochieng' Emmanuel kochakre sa 11 ne weche manyien. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni jatend riwruok matayo tuke pacho kae FKF Hussein Mohamed wacho ni nyaka sani gitiyo matek mar keto weche mag omenda e yor ler kendo e yo mong'ith. Kowacho ni jotelo machon ne oweyo ka riwruogno ni kama rach chala mar omenda. Omel ni moko kuom kuma mag FIFA kaachiel kod gowi mar shillings milion 80 mar kocha machon mar Harambee Stars gin moko kuom pek mabende nowe godo telo ne telo mabende nowuok noweyo gi godo. I think what was of significance today is the financial situation of the Federation. You have seen the penalties that we have received, unfortunately, from FIFA because of previous cases that we were not able to resolve in good time. This is in the previous administration. Kata kamano Mohamed wacho ni romo maro chiko mane gibedo godo ne giketo kenge mowinjore mabiro neno ni gope makamago otiek chutha. We've passed some key resolutions. I think the highlights are that I know we are coming from a very difficult period and a very difficult process, but we are restructuring the organization. It's our first AGM. We're only 5 months in office, and it's important that we stay focused and that we continue to deliver for Kenyans. You've seen the gains we've made over those few months, but we intend to do a little bit more. I think what was of significance today is the financial situation of the Federation. You have seen the penalties that we have received, unfortunately, from FIFA because of previous cases that we were not able to resolve in good time. This is in the previous administration. Komachielo bende eni kocha mar skundi ya wuoyi ma St. Anthony's Kitale Peter Mayoyo wacho ni gikore makare ne tuke mag Nzoia County School Games mabende dhi chakore ayanga tich abich mar giko jumani. Ochiwo siem ne skunde mamoko kowacho ni gin gidhi e tukego gi mise achiel mar manyo loch ma tukego komedo ni maduong' moloyo en